Nitie wach moro ka ma ji mang'eny ok ne ir Sifuna. Sifuna ing'e ni is jumping the lane. Nitie ji ka moserito arita gini since 1990s. Joma chalo Kalonzo gini. Onge kaka sa dang' sani ni Sifuna dhi bed president ni Kalonzo dwa deputize. Ok nyalre. To dong' notimore kata 2013 kama ne Uhuru Kenyatta gi Mudavadi gini ne koro chiegni machiegni to ne gichikore ne Mudavadi. Mudavadi noserito chakre higni machien kucho 1980 bang' tho mar wuon gi 86 87 kucha. But Uhuru Kenyatta wachne opogore gi Sifuna. Uhuru ne nigi pesa, Uhuru be ne nigi support mag jogot. Mano opogore gi Sifuna. Sifuna nigi a very big challenge. One, asakoni ka ni joma oningo support gi pesa mondo ing'e ni nanyisi last time kane an kane siasa sani nyaka ibed gi gik moko adek. Kata messaging ma Sifuna uso ne ji jo Kenya oonge go. En niya, en siasa ma Sifuna goyo en niya, ni Ruto must go. Mano e siasa ma Sifuna goyo. Ok onyis ji to ka Ruto osedhi, ok okel solution ne jo Kenya. En mana ni Ruto must go. Koro oonge message mokelo ne jo Kenya. Oonge pesa, oonge message, kasto en owuon en kaka Sifuna en bende oonge gi ji. Mineno ka, Gen Z mineno wuok mawuonde gi, jogi bo go kata kura. Jogi go kura Donge piny olokore yako? Donge ji nyalo neno mbele? Ji nyalo neno mbele but ok sani. Mbele to ji nyalo neno but ok sani. Donge isewacho ni mbele? Wanyalo neno mbele to ok sani. Wawuoye gima sani. Yeah. Kar Sifuna kende ma ok nyal nene mbele sani. But kor joma moko tinyalo nene mbele. Wanyalo neno mbele but ok sani. Adwa ni winji. Ayako mano kelo e wach moro. Nowache ka wach mar pogo kura ma imbo mar Kenya. Yeah. Sifuna Oparanya kwano mane magore ka en pogo kwan pogo kura to king'iyo kit siasa madhi gore sani aliet kaachiel kod Ayako en siasa Ayako wacho ka ni sani Dr. Oburu Oginga ber kendo nyalo wuoyo gi jopiny ma ji winje to siasa minyalo go sani mar ng'wecha to sani ok nyal kaluwore kod yo midwa ni ji owuoth godo. Yeah. Otieno godiechieng' ji go buche ji romo gi ang'ang'o gini kamano kamano. Oparanya king'iye sani gi Sifuna, koro ji oketore e mesa, koro ji laro imbo mar Kenya. Oparanya gi Sifuna uketo gi kama chalo nade? Ng'ama nyalo koponi koro iwacho ni on a fair playing field, ng'ama nyalo golo kura ma inyalo wach ni ma oting'o imbo mar Kenya? Oparanya osetiyo kaka gavana ma Kakamega. Oparanya sani en jatend migawo. Sifuna osebedo e siasa mar ODM mar jakom Raila Odinga. Kendo jomoko neno ka gima chal ka gima juok piny mar joma tindo ni bende omake. Sani kaka piny ringo gi temperature mar siasa masani. Asanyisi akoni gimoro kaniya. King'iyo Oparanya gi Sifuna, labda king'iyo gi e mbui, kaka ji support gi e mbui, tinyalo wacho niya, ng'ato pache nitie group moro ka, group moro ka manyalo neno niya, ni Sifuna nigi ngufu molo Oparanya. But ka kura ma koro idhi go agoya ching kama, Oparanya nigi kura mohingo Sifuna. Sifuna onge kata base. Oparanya nigi base. Political base Sifuna onge go. Nikech en noyiere Nairobi. Nairobi is a metropolitan place. Ok onyal nyiso ji ni Nairobi ka gola ne Sifuna odhi ochung' Bungoma. Kandui kama oaye e constituency. Sama kata kura kata mana wat MCA ok onyal yudo. Koro ok ane ka Sifuna nigi kura mohingo Oparanya. Mana kaka niwinjo Jaliet owacho ka. Mar Sifuna cha en wadwa noringi mondo mi ji oserumo mang'eny, ji waves nosebiro ka mang'eny mohingo Sifuna ni. Yes. To gidhi ma gilala lala. Yes. Oparanya osebedo nyaka governor. A whole governor of Kakamega. Mosebedo nyaka CS, not even one. Yeah. Koro an kikora aneno ni Oparanya nigi kura mohingo Sifuna. En kama ne aduokie mar silent majority cha. En ing'e ni kik tere sani nogo kura, to ng'eny gi dhi gocho ne Oparanya. Alright. Yeah. Jaduong' Bati,